chuora ne okowo dhok nikech owadgi maduong' ne pok ochiemo kor gi chiege. Bang'e ne ogo dala. Bang'e dak ne ok obedo maber ma wawere. Be anyalo dok e simba? Penjo ni osebedo ka chando oganda mang'eny ahinya. Aparo ni jaduong' seche moko duokega, to jomoko ok ang'eyo ni ok winji. Ka in jal makare to iluwo channel marwa, winj video wa duto, to ibiro yudo ka jaduong' chiwo duokoni. Kata kamano, jaduong' inyalo lere ni nosegoyo dala, dak na okethore. Onyalo dok e simba? Ok onyalo dok e simba. Mano osewuok e simba kendo ok onyalo dok e simba. Aparo ni iwinjo wachno, onge dok e simba. Moko seche moko penja gan to koro kata onge gimra mora minyalo tim, kata dhi arange jaduong' moro nomanyna adumba moro hodna mondo miye kadogi. Onge ga yo mora mora miloso ga go wachno. Kisiwokra kaka ur midhi go dalani. Kori jaduong' e dalani. Ibe mama seche mosewuok go jaduong' e dala midhi go dala. Kori ni mama mamin dala man gra kaye. Kinya dok endi dala manyo nitie e simba ni dhi donji simba. Mano en doch marach ikitwa gi timba kaka joluo. Kikisego dala kori sekawo duong' ma dala kichaki dok endi tin. To seche moko iyudo jasimba, to koro kidok e simba kacha, to chik ma nyikwa Ramogi Ajwang' be wacho ni dhako ma jadoho onge. Meaning ni miyo ok oyie ni goyo mieche ariyo. Koyie. Ok oyie ni goyo mieche ariyo. Idwaro mana no yud jadala. Nitiere kaka seche moko inyalo ga tim ma oyudo jasimba to ok gidok e simba kacha, to nitiere kaka ginyalo ga timo ma gigo dala mok giluwo chike. Nitie yore minyalo tiyo kod mathoth monyalo go dala makoluwo chik. Odhi gero dala ni ka ng'ama koro gero dala kaka skul. Kosegero dala ni to onyalo kawo ng'ato marito ne dala ni, to obed ng'ama an kod dhako kata obed kijana. Seche moko dak kata po chiemo oyudo nyako mosiepni mobiro lime ka morwako ni kod dala ni. To kisego dala nyalo go kodi dala diriyo. Dala dak go dala achiel ema miluongo dala en dala dhako, en dala en dhako, en nyathi mane dala. Dhako e wuon dala. Dichuo ok nyalo go dala mongo dhako, dhako be ok nyalo go dala mongo dichuo. Dala go gi ji ariyo kendo manyaka tieke chike mag dala. Nisetieko chike mag dala gichuori manokungo kae mokwongo. Mar ariyo ni dwa tiyo go chike, dwa luwo yo mane kitiyo kod chike mag dala kendo. Mago dhoch. Koro dala migoyo ma onge chik uchal jok mogoyo landi.